Anyisi ni misawa ne joneno mag LTN karwaki e chenro mar Men's Talk kama kawuono wadwa wuoyo achiel kachiel kod jogo machuo. Ka thuon wach ma kawuono wadwa discuss gimomiyo jowa machuo tinde ok donje keny machiegni. Brother Josephat. Jo Kanyanam kata nyakwara Mogi Ajwang'. An iluonga ni Josephat Odhiambo, aja Nyakach Ramogi. An ng'ama dichuo. Kamano. Duoko erokamano jo Kanyanam. Karawe nyinga niluonga ni Vincent Okore, ja Kisumo pap ndege. Aduoko erokamano kuom bedo kodwa achiel kawuono. Ang'o miyo tinde jo ng'eny chuo ojende masani ok dwar donje keny, gino ma gidwaro en mana rawarawa to gikalo. Ang'o ano osetimore, koth nochako gowa gi kanyo. Mokwongo atamora ni ojende ok gidwar dak gi joma gimondgi kata ok gidwar kendo. Mak mana ni iyudo ka weche mang'eny timore ka ng'ato osekawo dhako modhi godo korgi ma gichako dak. Koro ng'ato koneno kowadgi cha nokalo gima kamano. Koro neno ka kende ni en seche moko en gimoro moyuma sana. Oneno ka joma nyiri ok gin jok mani serious. Ma iyudo ka ng'ato kaka wachi ni koro anyalo golo example nikech in mineno akawi mwawinjore. Wawinjore ni wadhi dak ma seche moko koro wasewuok kata gi jonyuolni. Seche moko ne en arus e yo mayot. Ing'eni ok ochuno ni en arus moro ma ji timo kata. Ing'eni arus kaluwore gi muma en yie kusewinjoru ji ariyo nudhi timo gimoro to Nyasaye be goye raba stamp mano e kaka mano ing'eni arus. Tiyudo ka eka ndalo mane akawi mwawinjore wadhi kodi mwadag kodi koro kucho to jonyuol wachako achaka dak. Aya ni to tabia moro chako wuok auka from nowhere. Tabia mawuok gin ariyo. Ing'eni ng'ama dichuo dwaro mana luor kende. Ma mano go ndike jo Efeso 6 donge. To ng'ama dhako onego bed ni wan joma chuo wan waherou. Sawa. Nikech mano e gima ber ma muma ndiko donge. Koro imiyi hera to in ikelo achaya. Koro iyudo ka ng'ama dichuo bende in most cases otemo best, otemo gimonyalo mondo mi one ni kare ochung'. Iwinjo ok odwar nokelo dhako cha kendo mana kelo moro otemo nade. Tiyudo ka otemo tolerate to pod ok i understand. The moment momedo tolerate e kaka achaya medore. Ineno ok ni koro yom seche moko kata iyudo ka chuo mang'eny iko kata gi mon. Do mana adier. To mak mana oyiene goye gi dhako no. Iwinjo mak mani o maintain kenyne no. Nikech en gimoneno en kare. Eka dhako kawo advantage pile ka pile to chieng' ma ng'ama dichuo ojok. To mano ing'eni ng'ama dichuo ojok kosariam. To ka ng'adi matin Josa, ing'eni muma ndiko ni ati Nyasaye nokuongo chweyo piny gi polo, chweyo ler, chweyo animals, chweyo gine, mochwe gimoro amora koko chwe joma chuo dong. Mangiso ni ati ng'ama miyo nobiro chien ka gimoro amora noselosore. To tino yudo ka joma chuo dwaro ni ati dhako nego chul ot, timore nade. Koro odwa piem e ot kaendi. Samoro mano ero ema kelo tatizo, koso? Mano bende kelo problem. Kendo mano kelo ga problem sana ka ng'ama dhako tiyo to ng'ama dichuo seche moko onge tich. Iwinjo? To ka en ng'at ma dhako ma wiye tiyo maber. To aparo ni kata joluo king'iyo chon kata gi puonj mana neno e abila ndalo moko mosekalo chien kanyo. Jodongo ne wacho ni ng'ama dhako ema kelo chiemo bedo. Iyudo ka en oketne ni macha puothe. Iwinjo? Ng'ama dichuo isewinjo ga ni nigi puothe in most cases onge. Ng'ama dichuo golo ga ne macha ma dhako matin, macha ma dhako maduong', macha mar wuoda maduong'. Iwinjo? Kamano. To iyudo ka jogi en ong'iyo ma manage mana kaka jogi biro timo gigi. Koro iyudo ka e piny masani puodho kaka nyakwar tawa ne wacho en ni puodho seche moko en sombi misomo kaka kod sani somo ikiyos donge. To kiyudo matin no. Iwinjo? Onego bed ni kelo ichame ot kacha. Iwinjo? Ng'at ma dichuo bende en botiyo. Mana kaka muma ndiko ni en head. Seche ma en head nyiso ni en bende obro provide. En emo nyako tele gimoro ka gimoro. Iwinjo? To ok nyisi ni seche mokwayo ni chul rent ni koro onego bed ni koro igak ma in ichulo ga rent
Kaka ichulo rent no, in e finance. do ing'e ni okay, oseket ni ati ero Nyasaye nowacho ni ati kawo dhako idhi tim nade, dhi pidhi, en gima biro konyi go en kelo ni nyathi, mano kende. Koro wach moro ni ati ji chulo ot mang'o. Okay, dhako en jakony, adwa ni wawinjre, kik wa mistake muma. Dhako dong' en jakony. To ka obiro kokonyo, nitiere makosa kanyo. Dong' obiro konyo, very financially, economically, awachi spiritually, dong' en jakony. Awinjo wachni no, owadwa. Sani endi yudo ka nyiri obedo empowered sana. Nyiri mathoth nigi tijegi, iyudo ka nyiri mathoth opuonji. Ng'ato ka ng'ato dwaro ni ati mondo oyud kama otimore nade kama otiye. Koro sani endi chuo oseneno ni ati nikech nyiri obedo empowered, koro giti mondo gikelnu chiemo giweko mondo gipidhwa. Neno. Koro imiyo sani chuo mang'eny oweki. Inya yudo ka ng'ato dak Nairobi kaendi lakini onge ot, odak gi nyako. Pimnwa ane gima osetimore. Erokamano nikech thuolo ni. Aparo ni e keny nitie yore mang'eny mag keny. To yore mang'eny mag donjo e keny iyudo ka samoro kaka nukaoru kaka ung'eru gi nyako nok umiyoru thuolo mar ng'ato ng'e wadgi. To mane wayudo ka keny ni iyudo ka jomoko nodonje mar temo pi, ong'iyo kaka tut mar pi kabe onyalo, to iyudo ka after a while oringo owuok e keny. Gima mamiyo yawuotwa matindo ok donjo e keny piyo, ok gikaw time margi mar ng'eyo the spouse. E muma Adam nokete nindo matut, eka ogol mbavu mare kolos go ng'a dhako. Manyiso ni ng'a dhako en gi weakness meke ma dichuo onego losi. Tiyudo ka sama ng'ato donjo e keny, irado gi nyako kawuono, to introduce this nyako, uji introduce kendu mok ung'eru kata in details, to usechako keny, which is not good. Donjo e keny en ni kaw time mari gi nyarwegi, kaka un ji ariyo, to ung'eru in details. Ok ochuno nyaka idhi ng'e jonyuolgi kidonjo e keny. Inyalo donjo e keny, atieki. Inyalo donjo e keny ting'e nyakoni matut kabisa. Ng'e matut nang'o? Ing'ise ni nyarwegi nyise biro mondo wachak dak. To mondo mi wachak dak, agombo mondo mi ang'eyi matut. Mo kaka anya ng'eyi kane pod watimo osiep. Manyiso ni koro ugo hatua machielo. Ei osiep unyalo wuondo wadu gi yore mang'eny, but sama koro uchako keny, manyiso ni mano koro iluongo nang'o, ikaw ribs mari mane Nyasaye olosoni koro iketo kumoro achiel, koro bedo gimoro adi? Achiel. Mondo mi ibed gimoro achiel, manyiso ni koro igiso nyako ni koro ada mondo mi ang'eyi matut. In nyar kama kama, nyise nyisa about yourself. In gi nyathi, ionge nyathi. Iyudo ka ng'enywa mane wadonjo e keny kok wang'eyo ni ng'ani oa kama chal nade, nobedo raised family background mane, koro idonjo e keny, but after a while iyudo ka ng'at mane ikendo ni kare nitie gik mane opandi mane ok onyisi. To ma timorega sana sana kuom joma nyiri. Iyudo ka nyako biro iri to onyisi ni in emikuongo. In emikuongo sera. To then in emikuongo sera ni kare nyako ni nigi nyithindo korgi. Ma nyithindogi samoro biro ga lime to luonge ni auntie. Yet mage nyithinde. Koro nyako dhi kawo advantage ni mondo nyuol kada nyithindo 2 3, eka koro introduce nyithindo ka. Magi be nyithinda. Koro iyudo ka in that process, iyudo ka koro dichuo ni chunye chako a e keny ni. Gimomiyo ni pande ka nyithindo gi biro to luongi mana ni auntie. At last kwasenyuol kodi, wasebedo kodi higni 3 4, eka koro ichako introduce this as your children. Okang'adi matin. Manyiso ni ati idonje keny ikia ni nyako ma in go ni endi en kod nyithindo. Onge kaka inyalo bet gi ng'ato ikia ni nyako ni endi osekonyore. Manyiso ni nok ubede courtship, gimiluongo ni courtship. Courtship nitie nyaka e muma dong'. Koro ing'e ni iwacho ni ati manyiso ni ati ng'ano endo nodhi aromo go to yiena. Iserero, oyieni, itere ot. Koro ing'e ni mago shida, onge ng'ama idhi laumu kanyo in. Wakonye matin. Adwa no wach moro achiel. Nitiere gimoro miluongo ni miriambo.
To seche ma ji nitiere, seche ma ji dwa dhi kamoro, ji bede par achiel e wuoth achiel. Iwinjo? The moment ma Nyasaye osewacho ni ng'ane ne wuog odgi, ng'ane bende wuog odgi, ne gibed gimoro achiel. Onego bed ni kanyo onge miriambo kata matin. Iwinjo? To the moment ma ng'ato loso foundation mar relationship ni gi miriambo, kowuondi ni in e the first person ma en godo. Iwinjo? Iyudo ka en tich matek. Ka chieng' moro ok in psychologically prepared mondo ichak iwinj anything else ni en ga gi boyfriend moro. Ma chieng' moro kifwenyo ni kara ogoga simu kando, gin ga gi boyfriend moro, kata kara ogoga simu kando, oro nega nyithinde pesa, kara nyithinde en ga gi nyithindo moko ka. Iyudo ka ose waste ni time. Number 2, ose torture psychologically. Number 3, en a total lie. Koro mano ok en ng'at minyalo trust very easily. Mano emomiyo natemo wacho ni ng'eruok in details. To mano kendo hinyowa ei Nairobi kata ng'eny jok modak e town. Nikech town ka irado gi nyar ng'ato, kaka ibiro kawo time mari kaka dichuo bende mondo mi ng'e nyako ni nyaka kata korgi tek, in ikawe tikete ei ot. Sama isekete ei ot ni, in ikoso ng'ise the reality. Iyudo ka samoro in gi dhako dala, to then iumo mano, tida mondo mi idag kode. Iyudo ka en gima tek sana. Gima inyalo tim manyalo konyo keny en ka gimoro achiel. Kaw your partner to ng'ise gimoro amora about your life. Kendo en ga ber mondo mi dichwe machaki dhi yaw chuny nyako. Ineno? Dhi yaw chuny nyako mondo ng'ise ni an bende an ga kama. To by the moment ma dichuo ling' ok oyaw chunye, dhako ni bende nyalo kawo advantage mar koso yaw chunye, to mano biro ketho keny higni ma mbele. Ok en gima kethore ga sechego, en gima kethore after some time. Musebet koda kama higni 5 e kichako winjo gik moko mane timore kuome. Dak mar keny en kitungu. Ma sama dwa kendi tamiyi kitungu ni kaw, tamba donge mara. The only problem ni kok ang'olo kitungu ni ming'eyo ni tino nigi layers adi. Layers are the details of your background, details of your life before marriage. Koro miye kitungu ni to ng'i kitungu to pi wang'o chwer. Eri ing'ise adier malit, adier ma hinye, pi wang'o chwer. Then kata koro kubiro bedo dak kode, to biro realize ni adier, this thing I was told. And these things I was told. To kapo ni miye kitungu to king'olo kitungu ni mong'e ni kitungu nigi layers adi. Tiyudo ka en koro biro chako peel the kitungu mos from the outside kodonjo iye. Koro mondo mi ochope e chuny kitungu ma iye cha, iyudo koro jony. To sami ng'olne kitungu e diere ma pi wang'o nyo chako chwer mokwongo, tiyudo ka mondo mi kata kodhi okawa the other half ka koro chako peel it, to yudo ka at least gin gik mano oseng'eyo ni this I was told. Okay, wawe mana gi kanyo endo, wadhi yweyo matin ka waduogo to mana gi kama iwego no endo. Eti kiyudo komiyo tungu ting'ade gi e diere, ting'iyo gima nitiere iye. Mana kamano endo, waduogo ma dakika machuok. Machiegni kendo joneno mag Lolwe TV, ka sani endi koro wadwaro wuoyo gimomiyo adwa penjo owetena gi eki, en higa mane maber gi ng'ama dichuo donje keny? Wachak mana gi kama nawacho ni kiduogo tan kodi. Nyaka ing'e ni seche mokwongo kane pod wawuoyo mokwongo nawacho wach moro kiyiena duoki mana chien. Ipenjo nang'o momiyo sani joma chuo oketo mana ni joma mon ema nyaka chul rent kia nang'o. Iwinjo? Duoko ne en mana ni ji nyaka konyre nikech ji en achiel. Namba 2, gima nyaka ing'e bende
joma mon bende seche moko bedo no ochulo ga rent to gimiwire kogno iluongo nang'o kata miloso wichni gik minotindo ng'ama dichuo koko miye to litne To dong ine mano wach ni dhi kony nyathi ok ni konye ka oting'ne ng'ama okay seche manu complain ni ati dhako mani miye mano miyo timore nade itimo richo. Nyasaye wacho ni kare kijitetea ni ati dhako mano miye momiyo itimo gimitimo ni kare kawo dhako ni endi ka oting'ne mondo kapod iwuoyo bing'e ni gima nitie mumano gi nene adier in most cases kiyudo ka marriage okethore kata relationship okethore iyudo ka en ng'at ma dhako emane either okawo another action mok ber to ng'at ma dichuo continue joma chuero mana ondik nyaka muma ng'ama dhako mariek rito ode iwinjo nyiso ni there are some issues moko chuno ni nyaka ibed concerned go nitiere issues moko monego bed ni i handle with love iwinjo nitie gik moko ma ok onego bed ni ng'ama dhako take an action wadhi mbele kik wadog chien ahinya koro ng'isa ane ni nini en age mane maber kod ng'ama dichuo donje keny en 45 35 koso 18 once nosekawo ID. Okay, biologically aparo ni after adolescence ng'ato nitiere ready monyalo onyalo reproduce. Dole mane ng'ama dichuo donge en 9 years chakre 9 bas donge mana awuoyo biologically iwinjo socially kaka aneno ka ng'at ma dichuo onego bed ni ong'iyo the time ma en owuon en moamua en stable financially oneno ni koro korgi oneno ni onego bed ka ne siku oneno wuoyi achiel to oneno ka min gi ni kende odwa nokel wendo moro iwinjo then king'iyo ka wawuoyo culturally kata traditionally ka owadu maduong' osekendo iwinjo dong you are next dong to ko owadu matin osekendo ito ng'ama duong' to koro itang'o iwinjo to koro in real life masani kaka gima timore gigi te nyaka ng'ato balance mano e duokona kendo mano e duokona maler ahinya koro higa ma specify ni kochopo higni 20 to kendi to kanyal wuod ng'ato gima nyalo wacho en mana niya ng'ato ka ng'ato ong'e gik moko mawachogi financially socially spiritually unstable nikech kisedonjo e relationship kata wachi ni marriage ting'eni en gima forever and forever. To kora penji ije higa 35 hero pod ionge eri ng'iyo financially pod in financially down kabisa ok inyal chulo rent pod idak gi jonyuolni kata ka idak kendi lakini miyudo ok nyal romi pod irita nikech pod arita another 10 years kochopo maybe ka yudo manyalo roma ka wan ji ariyo eka kendi. Nitie gik moko ariyo mano wadwa mention. Nitiere ka ng'ato ng'ere gi ng'ato kawo duration moro iwinjo isesero ng'ato kendo isero nyako un kode e ng'eruok donge un e courtship ung'eru seche moko en odhi ga tiyo Hilton into seche moko iriembo wilbaro mar Ruto ni ok awacho marach seche moko iriembo wilbaro mar Ruto ni donge to nikech uwinjoru nyako cha ong'eyi ni jariemb ga wilbaro kanye kama rent cha nyako cha biro chule nikech en love en hera iwinjo nikech en achiel ng'ato accept wadgi gi situation ni iwinjo kanye kama koro ji betie to koro ka nyako matiyo Hilton ni kokawo gini very serious kendo kawo very ginene okawo very serious moko ng'iyo pesa mo spend kata gik moko kamano ong'iyo ni mae chuora tineno ka relationship ni dhi dumo ka ng'ama dichuo ni bo obedo serious monana adier ng'ama dhako ni otiyo Hilton tanda ariembo wilbaro kacha to onge disrespect moro monyisa relationship no biro dumo kendo yudo ka ng'at mane riembo wilbaro cha chieng' moro biro riembo ndege and I'm very sure. Our big brother konywa ne kar age kanyo kamano. According to me age mar marriage ok onyal specify ni en age makama but agombo nyiso kijende matindo kuom sani ni
kik wang'iuru ni nyaka ng'ato bed financially stable. Nikech kwaketo financially stable, tibiro gik menopause kapok iyudo makoro ikeloni mana dhako gi wheelbarrow ma wadwa wacho. Ibiro kelni mana dhako ni koro bed kode. Ineno. Koro higa maber, many higa ma pod in strong. Nikech kidwa kendo after 40s, tiyudo ka kikendo tikawo kendo another 2 years mondo kichak nyuol gi jaodi, kata 1 year ekibed gi nyathi mokwongo. Tiyudo ka mondo nyathini chop 18, ibiro bedo 58. Being ni kod in 58, biro kawi time sana mondo mi puonj jogigi. Uneno. Koro kwang'iyo ni nyaka wabed financially stable, wabiro hinyore. To katemo mondiki, ikia kuma batini aye, samoro mana nyakono ema biro yawoni ndara mar financial status mari, dhako ni abiro yawoni. Koro king'iyo mondo mi irit ni maka ibed ma financially stable, onge, nikech kony biro, kia ni nyako ni abiro kelo ni kony no. Koro higa maber kuom yawuoyi kata kijende mawinja kuom sani, higa maber mar ng'ato donjo e keny, kisechopo higni 23 nyaka 25 ka ber kibedo gi nyar ng'ato. Sa ibedo gi nyar ng'ato no, biro miyi thuolo ma kata kichako nyuol, tibiro yudo time mar puonjo jogigi kapod in gi teko. Ok ibi kwa community mondo mi okonyi puonjo nyithindo, nikech kikendo molewo, ibiro kwa community. Because you are waiting to be financially stable, then you wait for that long, basto pesa mirito bende ok ochopo. Koro iyudo kikendo kata ibedo forced to get married, mondo mi at least ong'e ni macha ka ng'ane, kata macha nyar ng'ane, kata macha chi ng'ane. But kikawo mikendo chon, samoro bahati ni mar yudo tich kata bahati ni mar yudo pesa biro mana kuom nyako. Samoro nyakono bende bahati ne mar yudo tich, kata bahati ne mar bedo maber kaka ne dwaro, ama mana kuom wuodo wegi. Koro kaw mana time mari tikendi with the status ma in godo. To kendo sami kendo no, kendo nyar wegi mabiro understand the level of life you are living. We kiki kendi ni nyar ng'ato ng'isi ni nyaka idar e ot midake ni, idhi e ot moro eka wachak dak kodi. Gimitimo mokwongo ni life mari, 90% of your life, a life mar keny, 90% chake odi ma intie ka. Miyudi ka in Nairobi, ka in od mabati, to bede od mabati no, nyaka ibed na koro ichako move, koro na koro ichako go atua. Sami ichako go atua e ngima mar keny, inyalo kawo dhako inyalo move from that house to the other. Ma is much better. Because sami ibukori ikawo nyako tikendo, to nyako ni ong'ise ni nikech koro nyedak e ot mar siling 2,000, dhi e ot mar siling 5,000, to in king'iyori maber to that 5,000 ok inyal afford, ubiro dak e ngima mar loan. To dak e ngima mar loan ni biro hinyou, nikech at last ibiro yudo ka koro udok kata kaluo. Ineno. Koro age maber wachaku, kisechopo higni 23 nyaka 25, 28 obed mogik. Kik ikal kanyo. Kikalo kanyo to teko mar pidho jogi ma Nyasaye biro gwedhi godo. Nikech nyarwegi mikelo ni chiemo ok obi kele. Obiro dwaro mondo muendelea. To maendeleo mar ot en nyithindo. Anta adwa tamora kodi matin. Kata mbadwa tamora. Ng'ama dichuo? Apa nindi ng'ama dichuo? To at 23, wacha 23 tin sana. To 28. Aparo ni in terms of mondo mi ng'ato obede relationship ma stable, at 23 aparo ni pod ok en ng'ano ok nyal control marriage. Nikech number 1, sechego iyudo ka ng'ano nitiere either pod osomo kaso pok obedo machuo. Then at 28 ka iyudo ka ng'ani koka nodhi o graduate. Iwinjo in most cases. Koro ng'ani time ni onego bed ni pod entiere gimoro miluongo ni courtship. Ma aparo ni ng'ato an anyalo keto ne mana ng'ato kama onego bed ni kochopo to onego bed ni osekendo. Lakini time onego bed ni okende, kik okend very early. Iwinjo, due to the fact that relationship kata marriage dwaro gimoro ma en decision
ma ise make once and for all. Ok odwar gimoro ma correction. Kama ng'ato kende ka en higni 23, nyako mokendo dhi seche moko dhi bedo higni 18. Iwinjo? Kata 18. Dong inyalo in kata higni 5 ng'ama dichuo. Dong mana adier. Kata e wi gabich no. Seche moko be kata e wi gabich. Iwinjo? Owacho adier. Gima timore ni pod ok unyal make decision moro ma stable maber. Iwinjo? Dwarore ni ka ng'ato osechopo higni 28, iwinjo? Ng'ato koro onego ng'iye kama okende koro. 28 kichopo, ang'e ni ise graduate. Kapok i graduate to nichako somo late. To mar ariyo, kik ibukri ikawo nyako moro ma pengelele iting'o itero dalau. Nikech nitie kata nyako ma kobiro koru to onego bed ni kata guok kata thuol biro kae mana kaka twang'o biro cha. Josa kanya pa ni wacho marach. Pengelele nang'. Ing'e gima nyisi? Nitiere nyako ma wuondi, iwinjo? Mikawe mitere jonyuolni, mitere dalau, kuchako dak ni tendo kendo chako lokore kendo. Mana example kaka nowacho cha. Iwinjo? Ochako kendo mana gi jomoko kendo, akia nang'owa, kia ni en gi nyithindo, gik mane onge gande. Nyaka inano, guogi mano okane but e tok dak kucho. Nyaka thuol. Onego lawe lagi ng'wet kochomo rangach. Aneno ka sana orumo. Kapok wang'ado kata kapok director na onego na kamera. Ineno nang'o? Ang'o ma joma chuo dwaro kuom nyiri sana? Ang'o ma odwa ni mondo joma nyiri otim mondo eka winj ka chunyu koro at least owinjo maber? Okay, nuona penjo ni no nikech. Okay, apenjo ni ati en ang'ono mudwa yani mu expect kuom nyako. Yes. Okay, gima dichuo expect kuom nyako en respect. To respect ni dichuo bende expect mondo mi oyude kuom nyako bende. Ka nyako expect from you, mang'iso ni en bende odware kwa kuomi. In bende idware kwa kuomi. En gima dhi vice versa. Ka ng'ani otime to ng'ani ber ka time. Koro kwak chiwo respect nikech ot ma jogi dhi dak ni, jogi dhi dak ji ariyo mong'ere ka joma dongo. Kaka ne wuonagai ogola piny, opogore yaka jonyuol jaoda nobedo raised. Kata jaoda nobedo raised. Iyudo ka wantie ji ariyo mopogore. Koro sama ubiro kae ni to gimokwongo en luor. Nikech luor ni kobedo to gimoro amora biro bedo. Tinyalo kendo tiyudo ka dichuo wuoyo moingo dhako ei ot. Tiyudo ka samoro bende nyalo biro ka dhako wuoyo mang'eny moingo dichuo. To mano ber ka sama ubedo kamae tiyudo ka ng'at achiel lower his or her voice. Mang'iso ni sama ubedo ei ot chwanyruok nitie, keny en nigi ups and downs mang'eny. Mano gima nyaka wang'e. To kendo en ga mtihani en ga penj moro ka ok ibedo abeda keen mar mondo mi i give you a correct answer tinyalo fail. Koro the only thing magombo minyalo tim en ni wachiwre luor ei ot. To kendo wabed jok moko mayie makosa. Makosa yudo ji e keny kae gik moko timore ma ka ng'ato dachako yawni yako sedak, tiyudo ka onyalo golo kata chunyi ng'at mapok okendo kata ng'at mapok okendi mondo mi idonje keny. Director aneno ka gera, adwaro ni mondo amba wache kapok ok ong'ado. Director we nawe amana matin. Gima nyalo wacho korka relationship kata keny. Gin gik moko ariyo mantie muma. Nitiere hera, iwinjo, kod luor. Luor. Commitment ng'ato nyaka commit to the relationship. Ng'ato ka ng'ato, mano en gima jite. Iwinjo. Lakini gima nyalo wacho number 1 en ni ng'ama dichuo nyaka oher ng'ato ma en go e relationship. Bedo ni en chiege kata bedo ni koka gintie courtship. Iwinjo. Ng'at ma dichuo expect number 1 respect. To respect bedo accompanied with being submissive. Sawa. Ka in submissive, iwinjo ok ni in emidwa ni ng'ama dichuo winji. Ng'ama dichuo nyaka iwinje ni reason nang'o. To ka nitiere wach moro marach, sana ng'at ma dichuo expect niya, i approach gi lower tone
then idhi yudo ka ng'at madichuo ne obedo soba. Iwinjo? Ki approach in a lower tone, to idhi winjo konyisi gimoro amora. To herani momicha odhi medo. Ariambo koso wacho adier. En kare. Mak mano joma nyiri be nyaka kik gitug kodwa. Erokamano joneno mag Lolwe TV. Ne wawacho mang'eny en mana ni saa tin. Wanere uru kendo odiochieng' machielo. Ka ng'ama ne tayo wechero ni en an Elizabeth Ochieng'.